Aya. Oganda maromo 400 moriwo mine koda chwo oyudo sir mar tiegruok e riembo nyamburko kokalo kuom aguch omenda mar NGCDF ma Kisumu Central, chenro manotelie kod jaod bura ma kono Joshua Oron. Chenrono madhi muonyo omenda maromo $8 million geto konyo oganda maromo 2,000 chopo higa mar 2027 kaka yorno mar loso negi thuolo mag tije mag yudo lony madwarore e riembo nyamburko. Bende oyango ni magi gin achiel kuom gige mag dongruok ma apisi mar NGCDF ma Kisumu Central timo kaka yorno mar konyo jopiny, ka bende odwa neno ni ogero sikunde mag piny owacho ma nyiri e sub-county no. Kendo wayiero mabiro dhi timo driving kata dhi puonjore riembo mtoka, riembo pikipiki, riembo tuk-tuk e jogo ma wan go kaka wuono. Wan gi ji mosapuodhi ji ma ok tin ne 400 madhi timo gini. Watimo ma nikech wang'eyo ni tich seche moko yudo tek, to ka in gi certificate kata ka in gi driving license mari, to miyi tich mayot mar yudo tich mar driving. Omiyo maa en achiel kuom gigo mane wachiko jo Kisumu Central. Gima watimo ni nyo wakete e Ghana 8 million